Ohala e boma ma Kitengela ochiwo siem mage ne jogo machano njore e kinde rapar mar rowere manowito ngimagi e ng'anyo mar Gen Z e dwe mar auchiel higa mar 2024. Gimako chung' ni ok gibi yie ni ng'ato ang'ata mondo olok boma ma Kitengela kar lweny kod njore, chal mamiyo monjo ohelni mekgi kendo chenro mag boma no kethore. Gisingo ne jodaka ni chenro ma kamano mar rapar mochan tarik 25 e paw tuke ma Kitengela ibiro tim e yor kwe ka gijiwo jopiny piny owacho mondo mi orid arita kwe e boma no. Goons masquerading as peaceful demonstrators to step in Kitengela on 25th of June this year and any other place in Kajiado County. Hawa watu wanakula jasho yao. Hawa watu wanasomesha watoto wao na hii jasho yao. Mtu wa kulipwa shilingi 500 ama 1000 aje haribu biashara ya hawa watu. Tumesimama leo kidete tukisema hatutakubaliana na hiyo. Tumekuwa kama vijana tunatumika mama kuja kufanya mambo ya maandamano, kuharibu mali, na at the end of the day sisi ndio tunakaa bila kazi. Wakati tunasikia away investors hapa Kitengela, sisi kama vijana ndio tutaumia. Wale ambao wanakuja kuharibu mali zetu, wewe kuja ukuwe tayari. Wewe kuja na hiyo panga, mimi